Oketie tim e yiero mabiro. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi weche siasa en ni jotuo medo yudo pek e osiptende sirkal e kindeni ma nurses gi nyamrerwa ma pachoka dhi nyime gi ng'anyo margi. E kaunti ma Kisumu moko kuom jotuo obedo gi kinde matek mar yudo thieth ka tend kaunti bende wacho ni chenro mag thieth mar jotuo mithiedho to dok pacho to dhi nyime. Millicent Adhiambo leronwa mathoth. Lwasi mag sin kod achiedh nade ne okwako thoth ute thieth mag piny owacho ka picha mako ka moko kuom jotuo mane limo osiptendego kidam kidam karito kuom seche kendo chwe dok pacho ma ok giyudo thieth kaluwore kod ng'anyo jochiw thieth madhi nyime pacho ka. Jonyuol mane ochopo gi nyithindgi matuo, joma hikgi oniang', rowere e kind jomamoko mane ochopo manyo thieth yango ni ne chuno mondo golgi gidogi kata gidhi gihaw thieth e ute thieth mag ji giwegi. Koro atongo ot kati onge ng'ama thiedha. Koro nikech jogo onge. Waromo ka mana joma tuo kendgi. Onge ng'ama tiyo kaendi. Wan gi shida yawa. Nonyisa ni mondo abi agol usi kawuono. Koro kachopo ka, tayudo ka dakteche onge. Koro gima ok ang'eyo ni usi ni anyalo bedo kode nyaka karang'o koso adhi agole kenda nikech ok notwang'a e private. To ka ema notwang'a, dakteche koro onge. Yawa sirikal. Kuseyie nu sign gimoro gi dakteche, honor your part of the agreement. Koro ka health ok unyal ng'iyo, kara ang'o mutimo ma ok unyal konyowa godo. Paul Odiwuor kaka achiel kuom jotuo kod nyawadgi Millicent Owino wacho ni ng'anyo ma kama koro orocho weche thieth gino mamiyo jotuo hinyore. Gikwayo piny owacho mondo oyie owinj dwach jochiw thieth mondo chenro mag thieth odog e wang'e kaka pile. Wabiro ka lweta lit kaka inyalo konya onge jowadwa mwan go osedhi moko be odhi manyo chieth ionge pesa minyalo chiedhrigo mwanyalo dhigo private sirikal owinj ywak mag jopiny kata mag nurses joma tiyo sector ma health mar chieth gikonyo jogo nikech jogo emoting'o ngimawa. Akelo nyathina e osiptal ka dende okuot te ayudo ka daktache onge. Koro sirikal winj wach daktache oduok tich. An kata pesa madhigo e private no aonge go. Kaka dang' atimra onge. Serikal wasayi CBA cha mondo winjru mondo otimre ma mondo japiny oyud thieth kama kawaida. Kane oloso e wi wachno, jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, oyango ni kata obedo ni chenro mag thieth orochore kamano, osiptende to pod oyaw mar reso jotuo ma ithiedho to dok pacho. I want to report that most of our staff have joined their colleagues in the national for this nationwide strike, our nurses. Koro we have affected services. The services are not the same. Koro wadwa ni gi weigh between these two rights. Wadwa ni give me at least emergency services kik ochung'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kaunti ma Kisumu. Ripodno ero mar Millicent Adhiambo ema koro terowa yueyo marwa mokwongo e wechegi manyien mago mag oimore. Okela kawuok Dandora Ramogi TV ler kabisa imoso dan mari Nyayoro kawuok Malong'a CBD game gi wai mari Lokidia. Wycliffe Samuel kawuok Maseno wacho ni bende koro ineno habari ka intiere gwenge ko Kisumu. Erokamano.